Oganda Jorongo e kaunti ya Migori kod Kenya mangima ywago jod bura machon marongo mosenindo Dalmas Otieno mane ong'ielo rengo odiochieng' ma kawuono. Anyuola mar Dalmas oyango ni jatelono noyudi e ode mar nindo kod jatij ot ka ok yue gima nochunogi luongo jochiw thieth ma oyango ni chunye nosechot. Ringre ochwale kar kano ringre Mali e boma Nairobi kama orite chenro mag ik. Jotelo ma ochopo e dalane kendo konyo anyuola mare chope e kar kano ringre Mali oywago jatelono kaka jatelo mane jachir kendo nochung' kod jopiny e jiwo kenge mag ngima makare kod telo mobidhore. Jago marito jaduong' e ot ma noyudo kama manodhi e liel moro Kakamega to noyudo wach ni jaduong' pok nolor piny okawo breakfast mare. Koro ka noor ng'at mondo odhi ong'iye to wacho ni nokone ko respond. Koro nochune ma ogochne wadwa machielo modak machiegni kodgi ka dak Valley Arcade iluongo ni Kevin. Koro ka Kevin nochopo to giwadwa machielo iluongo ni Lucas to giyudo ka onge gi pulse. Ema koro giwacho ni kare giluong ambulance mondo ng'iane wachne no. Ema ka jo ambulance biro to giwacho ni Nyasaye noseome. E niaba mar jo Migori County ma jo siasa ma jotelo to kendo e niaba mar family go osiepe family mara to gi family mar Dalmas wakelo kuyo no kawuono